bang' timb adhula mar AE Romassa osemole pachoka ne tuko osiepe kindgi kod AFC odiochieng makiny. Timb adhulano ne omole pachoka odiochieng makawuono kendo rwakgi kod weg nyasi AFC Leopards. Timno mawuok e piny Spain kendo tugo League Division mar 5 noyie tuko osiepe kindgi kod AFC kaka yo mar hingo higni 60 ma AFC osebedo ka tugo adhula chakre ne chake. Gibiro bedo ka gitugo tuke mathoth kamoting'o Shabana, Gor Mahia ka gitieko kod AE Romassa. Before you, the media houses, they are going to beat you tomorrow. Okay. Yeah. So T-shirt, Romassa AFC Legends versus Gor Mahia Legends. Alafu mechi ya 4 itakuwa kati ya AFC Leopards, our senior team, versus Shabana AFC, their senior team. Then after that we'll have AFC Leopards versus Gor Mahia. Those are both senior teams. Then last but not least, our guests will come and grace the occasion by playing AFC Leopards versus Romassa.